Okay, Okeyo be jo ODM nigi mbi moromo ma gidwaro godo telo kata jalup jatend piny Kenya. Koso sani onego bed ni koro ji nie kuyo ma kata mana mbaka mar ni ng'ama dhi bedo kanye ni ok onego bed ni goyo. Trevor, erokamano. We mondo ariwra gi osiepna kendo nera Mheshimiwa Jared Okello ni mondo abende akel kuyo mara ne family mar moluor Raila Odinga. Nyoro nya ayudo thuolo madhi Bondo Poda manya goyo mbaka gi mama odiochieng' te kendo amor ni Nyasaye miye teko. Wamedo mana lamo negi. Mad Nyasaye ket chuny mosenindo kama okwe. Ing'eyo iwacho ni ka liel obedo to kuyo bedo ga kaber to dwe achiel. To sakni mosemako Jared gini e gini koro miyo kata gima giwacho jopiny ok winji. Nyicha aneno Jared ni e TV gin gi wajumbe wetene moko ka koro gikoni gin gin koro gin gi Ruto. Huh? Kendo condition ma gimiyo Ruto onge. Mano Jared ni nyicha owacho e TV kanene. To Dr. Oburu Oginga ma sani en jatend party mar Kojolo to wacho ni aa wan wan mana gi Ruto ni e sirkal manywanda ni ni wan e winjruok mar weche apar kendo nyicha Dr. Oburu owacho ni kata mana jotend migawo Ora Opiyo Wandayi kod John Mbadi ni mago koro jomokuo e lo ODM giwuoyo awuoya kendgi. Omiyo jotend ODM giwuoyo gichalo joma liet gi joma ng'ich. Ja kisungu luongo ni blowing hot and cold. Jopiny olal. Osiepna moro nitie miluongo ni Mheshimiwa Ruth Odinga. Nyicha owacho gima winjore ahinya ni chama onge miluongo ni broad based. Kata ka koro wadhi e yiero gi. Gima iluongo ni broad based onge. Nitie chama miluongo ni ODM. Omiyo an aneno ni gisako it jopiny, gima gidwaro mochomo yo onge, ok gidwa ni owachnegi. Ahinya ng'eny gi koro dhi gi ich. En mit bilie. Moro nyo owacho ni en yande en loyal ir Raila 100%, Raila koro osedhi, koro loyalty ne o transfer ne Ruto. To o transfer ne Ruto nade? To Ruto to ja UDA to komb Raila mar ODM party leader cha Dr. Oburu osebede. Aparo ni mbele ka odhi bedo matek nikech koti ing'e tand boi tand boche moko manyiche oliere koti ka joma konyo baba malo ka koro sani gidhi chomore gi jopiny tir nikech kuma gidhi konye baba malo koro timore nade koro onge emomiyo iwinjo sama thin wan wan gi Ruto condition be waonge go to Buru nyo osekona a condition moro wan go wadwaro running mate koro japiny cha mjumbe mar ODM machalo Jared ni gi Dr. Oburu gi Ruth e lo ODM ka ere ng'ama japiny dhi winjo omiyo akwayo ni wajumbe gi giduok bagni ni piny gitine jopiny hawi marach ni koro dhi bedo mana gima itimo ema idhi nonigo koro ok en dhi konyo baba malo Okay. Nyamorini nene nang'o? Iwinjo ka nitiere kiko wach ei ODM.